Koth mapek pod medo goyo gwenge mopogore opogore pacho kaka nyaka gi sani oganda mathoth sani koro ngima mag-gi orochore kalure ni pi oula odarogi kendo ketho mwandu ka sirikal pod temo mar manyo yore mar neno ni oganda manitiere kuonde ma oula thoro muomo oyudo kony gi sani ochak chiwo chiemb kony ne jogo ma bende koro oselalo mwandu mathoth kaluwore koda koth machalo kamano. Bende nyaka ne sirikal landi ni skunde maromo 348 koro olor weche mag skunde mi ininde kalor ne ogichopo kare. Moko kuom chike ma bende sirikal dwaro oganda mathoth kata penjo mopogore koro medo nyuolore kaluwore koda wach ma kamano ka sirikal onyono kar tiende ni wach momiyo skunde mag kamano olor kuonde gi mag nindo kata boarding en kaluwore ne ogichopo chike mopogore opogore ma bende migao mar somo nochiwo negi ka kamano jopuonjrego nyalo dhi skul to duogo pacho kaluwore ni ngima duong' moloyo somo. Warang'ane moko kuom weche ma wamiyo pek. Chenro mag wuoth kod ohala omedo rochore tok pi oula ywero lalo manyamgun matudo bodi kod kombewa. This is an opportunity for the communities, organizations and governments to raise awareness, promote inclusion and take action to improve the lives of people with disabilities. Piny mangima kawuono dhialo joma nigi ng'ol kirango yore mag bero thuolo mag-gi e telo. Dr. William Samoei Ruto first made the promise to transfer these devolved functions within 90 days at his first devolution conference that was held in Uasin Gishu on 15th August 2023. Riwruoge ma ok mag piny owacho seyo sirikal kuom koso chwalo tije ma counties owinjo tim kowuok e lwet sirikal mamalo. Machiegni kora mogi luwa e mbui mbangwa mag oganda kamoting'o Facebook, kamoting'o YouTube, achiel kachiel bende yudowa kanyo e mbui mar Instagram, yudowa e mbui mar X kachiel koda mbui mar TikTok. Bende nyalo oronowa ote machuok, namba wa en 236000. Nyinga Simfros Okinda. E kinde ni makoth medo chwe e gwenge mopogore e pacho ka, jodak e ward ma Central Seme e Kisumu County koro kwano lala bang' olalo manyamgun matudo chiro kombewa kod bodi barore diriyo mabathe moro piyo dhi godo. Gino makoro kelo negi midhiero matamre gi nono e yor wuoth. Jodago nyiso luoro margi mar biro koso yore thieth, ohala, wuoth kod somo magiwacho ni kidek nimo ponono jotelo manoyier ok owuok oko mar gero lalo manyamgun no. Giseyo kit dongruok manyap ma jotelo mane giyiero osenyisogi ka gikoni chal ka gima jotendgi ojuang'ogi ka koro giyango ni midhiero ni otimo limtidi kuom gisane higni 10. Kuom sani endi yudo ni ng'ado ka kidhi bodi en tich matek. En ni jakombewa kilor kombewa to chun nyaka iluor. Luoro no ero dhi kosti gimoro siling 500. Kia kombewa kidhi nyaka Sat. To kia Sat kibiro nyaka kombewa bende siling 500. Koro en tabu mang'eny moneno. En tabu mang'eny moneno nikech nkalo koni ndi mondo idhi koja chande en tabu ok inyal kalre. Wadwanwa om rech nam kwa kelo koni. To kochal kamae rito koting'wa pi kotwalor. Kendo koro wayoro pi. Wan kod chandruok maduong' ahinya. Koro mondo sirikal ononie kaka dikonywa. Sama loso kodi kani, aora chielni, chandruok mwanene nyocha ka nyathi moro kaga piko, monyumra aora ka motur. Mano wan. Second, aora ni, nyithino nitie maka kasomo skul mono dienya. Nitie nyithino ma kucha, somo skul mono diemo ni maluka. Ok inyal dhi because of aora ni. Samo pong, onge kama nyithino nyalo luwo. Wadwaro mondo tarik 9, warado ka gi mbunge, mondo wabed confirm ni ndara nichako lose nadi. Wakwaji te members te joma ani alwora mar Seme sub-county Central Seme. Mondo bi machiegni mondo wang'e ni nichako los nadi. Kamano bende jagoro mongirore migao mar arita Raymond Omolo golo siem ne joriem nyamburko kod joriemb apiko ewi keto ngimagi kod ngima joma giting'o e andaki e kinde ma gikalo kuonde ma pi oulo pong'o e kinde ni makoth mapek medo goyo gwenge mopogore e pacho ka. Kane oloso e skund primar Malunyofu e kar chung'o bura ma Budalangi tok chiwo chiemb konyo kod mwandu mamoko ne anyuola 500 ma oulo rocho ngimagi.
Omolo lero ni konyruok mochwere nyaka yudre ne oula makinde ka kinde mabudalangi. Omolo lero ni gedo mar yawo kuonde moting'ore gi malo biro konyo e duoko piny masira ma ikelo kod oula kendo pino inyalo tigodo e yore mamoko. Bende Omolo lero ni dhi chuno mondo sirikal omany kuonde mamoko mag jot ne joma oula daro e miechegi kar terogi e kembe mag jot higa ka higa. We've come to this place specifically to give some support to the households, about 500 of them that have been displaced, that are living in our camp, but also at the same time to speak to the rest of the residents of Budalangi on the effects and the impact of the flooding, and asking them to work closely with the government agencies and officers so that then they don't be exposed to the danger. We've had a few unfortunate events since the rains began where we have lost a few lives, but by and large the impact of these long rains is largely felt in 12 counties across the country. We expect that the rains are going to subside in the coming week or so, but most critically is to appeal to all Kenyans, particularly the motorists, to be careful not to endanger their lives and the lives of the passengers that they carry. Zile vitu zinaweza saidia hapa kwanza ni kuchimba drainage ya maji iingie kwa Lake Victoria, kwa sababu silt matope mingi imezuia maji kwenda kwa lake, so in the process that maji narudi back kwa mabomba, ndio tunaita backflow. Riwruoge makedo ne ratich oganda dwaro mondo piny owacho mamalo chop singo mare mar daro tije mag counties mosebedo kotimo kuom thuolo malach sani. Giwacho ni sirikal osebedo ka keto singo ma ok chopi, kendo sirikal county koro ni kama rach kaluwore ni thoth counties pok oyudo pok omenda mag counties. Kane giloso kod jofwambo odiechieng' ma kawuono, riwruok makedo ne ratich oganda dwaro mondo piny owacho owere gi tije kaka rango weche mag thieth, dongruok mag apaya, ohala kaachiel gi weche mag pur monego bed ni timo gi sirikal mag counties. Gidwaro mondo apisi mar Attorney General ogo chapa oboke moting'o chenro mag tije sirikal counties. Kenya's public health is in turmoil, with primary healthcare services deteriorating due to unfulfilled promises and administrative bottlenecks. President William Ruto has twice reneged on his promise to transfer devolved functions to county governments. Dr. William Samoei Ruto first made the promise to transfer these devolved functions within 90 days at his first devolution conference that was held in Uasin Gishu on 15th August 2023. Office of the Attorney General fast-track the process of gazettement of the functions as presented or initiated by the Intergovernmental Relations Technical Committee to ensure that the other processes take place. And therefore, we demand as follows, that the President provides leadership and guides this process to the logical conclusion by fulfilling his commitment. Jodak manyando mapio ula odaro medo yuago midhiero magikale sama koth mapek medo chwe e gwenge mathoth e pacho kam. Mae timore sama jatend migawo mar arita Raymond Omolo dhi chwalo chiem kony ne jodak ma Ogenya, Millicent Adhiambo negi mathoth. Wadwaro mondo mi wadhi kanyo achiel kachiel mondo wawinji kaka jagoro mogirore migawo mar arita loso. We can do the farming, like rice farming that is done in this area. Then we expand the area under production to food security. Jambo lingine ni mambo ya security. Na niko na furaha, the entire security team is here. Ningeimiza wakaaji wa Kabonyo tuwasiliane kwa ukaribu na viongozi wa serikali. Kama kuna mtu unashuku wako na tabia mbaya ama mwenye anaharibu hali mzuri ya usalama, enda kwa village elder, enda kwa assistant chief, kwa kiongozi wako, iwe ni MCA ama mbunge ama governor ama mwakilishi wowote wa serikali. Juu bila usalama ni vigumu kwa jamii kuendelea vizuri.
Katieko to en ni nitie weche mang'eny ma chandowa kaka oganda. Ne joka bonyo kata jokano. Gimokelowa kawuono en ni wan gi pi modaro ji e mier. To wapenjore ni to ere kaka wanyalo konyo jowa ma pi odaro. Kaito ere kaka sirikal kotudore kodwa nyalo miyo kiny kendo jowa ok chak dar e mier nikech pi otimre nade, pi obiro mang'eny. Emomiyo nitie daek ma noseger, moko mukore, nyaka wang'e ni to wa rehabilitate gi kata waduoko gi e yo monego gibedi nade. Kaito nitie gima kizungu wacho ni desiltation. Ni aora iyudo ka oula okelo gik mang'eny e aora. Koro miyo obedo mathany thany. Ka koth ochwe matin to pi pukore oko. Sirikal mamwalo ma en county government kotudore gi sirikal mamalo ma national government nyaka tim desiltation mondo aora obed matut ma ka koth ochwe to ok ni bang' ndalo 2 to pi osepukore otagore oko chandowa. Mar 2 en ni watem mondo wapidhuru yien. Dala ka dala ibed gi yien, obed mar olemo kata yien mar bao. Nikech mano miyo ka sama koth ochwe to pi ok ringa baramach. Oyudo kama timre nade, kama oringo gike. Kaito bende chuodho maringo donjo e aora ka be koro timre nade, bende dok piny. Mar 3 en ni onego bed ni wagero gimiluongo ni dam. Nitie Kurusoin dam manochaki to pok odhi mbele nikech tabu mar fedha. And Mheshimiwa Ruth owacho ni wang'i ni to wanyalo yudo fedha e yo machalo nade kopogore gi e yo usuru ma samoro pesa midwaro mondo gergo pesa machoko osuru nyal romo. The Kurusoin dam onego bed ni gero gi bilion moingo 20. Nitie weche moko ma Koromogi watimo mos ni kaluwore koda chal mar kor lwasi gi weche mag lony manyasani ok wanyal winjo chutho. Ote ma jagoro mongirore migawo mar arita Raymond Omolo wacho. Kata kamano ripota marwa Millicent Adhiambo nitiere kanyo kendo biro losonwa lipodno e yo makare wabiro yudo e thuolo mabiro e wechewa manyien. Kao kamano wadhi nyime kama gavana ma Bungoma Kenneth Lusaka dwaro mondo bad migawo mochung' ne chenro mag nyiewo mwandu e sirikal oneni orage moket thenge ne joma nigi ng'ol ochopo kare kaluwore kod chike ma pacho ka. Kane loso skund sekondar ma Kibabi e romo mar ndalo 3 mar jokanyo chano odiochieng dhialo joma ng'ol e piny ngima, Lusaka wacho ni nyaka dew ngima joma ng'ol kendo kwayo migepe mopogore maneno ni joma ng'ol oyudo ratijgi e yudo rak mag tije pacho ka kaka chik dwaro. Afisa mochung' ne riwruog joma ng'ol e pacho ka Isaac Manyonge okwayo ji duto manigi ng'ol mondo ondikre kod sirikal mondo giyud chenro mag sirikal nono maonge chudo. This is an opportunity for the communities, organizations and governments to raise awareness, promote inclusion and take action to improve the lives of people with disabilities. Bungoma County is honored to host this national event, and we are proud to have this great Kibabi University that has partnered with the State Department to actualize this town hall event. What's happening is that persons with disabilities who are not registering, who are not registered, are missing up to register on SHA. Because when they reach there, they stop. So my appeal is that if we can make it free, make it easier, make it faster for persons with disabilities. Jotend kanisa e gwenge mag Kuria County ma Migori okwedo nyange mar nyiri madhi nyime e gwengego ka bende giseyo piny owacho kokalo kuom tend arita kwe kuom rem kawo okang' mar chik ne jok matero nyiri nyange e gwengego. Jojuma medo luwo wach ni masani medore e dweni mar 12. E kinde ma jumbe 3 mokalo nyange mag yawuoyi kaachiel kod nyiri osebiro kadhi nyime e gwego mag Kuria. Ka opogore kod kinde mokalo ma yande nyange ma nyiri ne itimo apanda nikech ndarita kwe ne kech pino kendo ne mako jogo matimo nyange. Sani maling'ling' yango ni time ayanga kendo rawere ma nyiri kendo wuothie apeyni kawo bag nyasi mar dhialogi.
Sania Peini mathoth egwego Makuri opong' kod oganda manyiso mor margi bang' tero nyiri kaachiel kod yawuoyi Nyange. Maling'ling' yango ni nyiri miche kod miche koro sekale pala mar Nyange e kinde ma jumbe adek ma okalo. Kama kanisa tunasikia kukero kidogo, maana kila mtu ni kama amevulia shati mambo haya. Hili ni jambo tulikuwa tumeshirikiana na hata na serikali yetu kupigana nalo, lakini kwa sasa kila mtu ni kama ameliacha tu kuendelea. Yo mabende Nyange mag nyiri timi gwego Makuria omako kata dhog joten kanisni e gwego Makuria ma osebiro ka koro kedo kod Nyange mar nyiri. Enda mikutano si mara moja si mara mbili na wazee hao wakakubaliana na World Vision pamoja na uongozi wa national government ya kwamba hawatarudia tena. Lakini kwa mara hii unakuta kwamba yale mambo ambayo tuliokaa chini na kuja kusungumzia katika habari ya kumwacha mtoto wa kike asome wakakengeuka na kushawishi watoto wa kike kufanya tohara. E kinde twak margi kanisa no mar Happy Church Cathedral e boma ke Hancha, joten kanisni gi kao telni kod Thomas Musiti gi Sabo wach ni yo ma itimogo Nyange mar nyiri higani omako kata dhogi kabende giset ndarita kwe kuom ling' to Nyange nyiri dhi nyime. Ni sasa serikali tena imerigozia kichwa na tunaona kwamba sasa linarudi kwa nguvu tena na linaturudisha nyuma miaka 10 na watoto wetu wa kike wanapoteza. Lakini kipindi hiki sasa tumekuta kwamba hatujapata msaada mkubwa hasa kutoka kwa national government. Kwa sababu tangu mambo haya yatokee, national government haijachukua yule mkaso ulikuwa nao, hawajakamata mtu yoyote. Joten kanisni giwacho ni timbe mag anjao okwako nyasi mag Nyange go Makuria kakoro gikwat ndarite kwe mondo koro ugo kendo koro ka okang' mar chik ne jog matimo Nyange. Naweza ukapata kwa mfano watu wa kike wanalazwa tu barabarani hadharani na wanafanya tabia ambazo si za kupendeza, na ni mbele ya hawa wasichana wadogo ambao wametahiriwa. Na hivyo kama kanisa tunaona in future hatutakuwa na community iliyo na maadili kabisa. Jogo makwedo Nyange nyiri wacho ni kata jogo eko ma odagi Nyange gwengego bende sani chuno kod Nyange kaka ta yawuoyi mane osetimnegi Nyange osiptal bende chuno mondo kodogi kendo timnegi Nyange kendo. Sasa leo tunashangaa mtu amekatwa halafu tena anarudi anaenda kukatwa mara ya pili na alikuwa anasema ni kliniki. So hili ni swala ambalo ni la aibu. Sisi kama kanisa tunalishutumu, ni hata serikali haikubaliani na vitu kama hivi. E higni mokalo bila ne rakore kod jogo matimo Nyange mar nyiri. Kata kamano, mae sani ok timre ka e kinde limbe marwa e gwego Makuria ne waneno kobila gwenyore maonge rakruok kata mosruok kod jogo eko ma obago nyasi apaya bang' timo Nyange ne nyithindogo manyiri. George Juma, Ramogi TV, Migori. Anyuola moro e gwenge ma Kibomet mayudore Kitale koro ywago ratich wuodgi Benedict Kipto mawachore ni nyo jaherane ochuo gi pala kendo nego. Anyuola no dwaro mondo mi obila omak achich mitudo gi tim makochno kendo chwale e nyim doho. Achendo nyaka sani chal mare pok ong'ere. Motelo ne ma Kipto ne rito nyasi mar sidhe Ogudu tok tieko sombe ka tiegruok ma KMTC lek makorotore. Jalup komenda mar obila ma kaunti ma Trans Nzoia Salasio Murithi owacho ni obila dhi nyime gi timo nonro kendo ng'eyo kata gibiro ng'eyo chal mar achich mitudo gi nek mar Kipto. While we were top-notch in preparation for his graduation on 5th, which is this coming Thursday, I was just called when I was on duty on duty that I was required to be in hospital, Cherangany Hospital, as soon as possible, very early in the morning. I tried to ask what was happening. I was told that Kipto had been injured very badly. It was so bad, I didn't comprehend what it was, but later on I was told that he was injured. He was stabbed by her friend, his friend. Mtoto amejikaza kabisa, mzazi amejikaza. Mtoto sasa ndio yeye anaenda na uwawa na yeye ni mtoto kijana. Na ameuawa na mtoto wa kisichana. Mara mingi tumekuwa tukililia sana watoto wa kisichana. Hata sisi pia tunalilia watoto wetu wa kiume. Hata hao pia wanadhulumiwa. Ninaomba tu
serikali tusaidie kabisa, Kiptoo apate haki yake na sisi pia tutulie roho zetu. Nyakaramogi kanyo bende matero wayo mokwongo chenro en mar migago aneno kuoro te kanyo enos omodhi wacho ni awinjora Mogi TV News maber ahinya ka Nairobi CBD ubedi gode chieng maber in bende enos Emilia Dhiambo bende wacho kanyo neno Ramogi TV eyo makare weche manyien donjone eyo maleo erokamano Nyakaramogi wakao yo mokwongo chenro mar migago saa 7:18. Ulikuwa unafanya nini wakati ulipigiwa simu? Nilikuwa tu job zangu za kawaida, nikapigiwa simu. Ma 1212 hapa Nairobi. Yes. Kwanza shikilia goodie bag yako. Alafu shikilia check yako pia. This is your check of 50,000 shillings. Hakikisha jina imespeliwa vizuri. William Mudhui. Bahati iliyoje people. Niko na wife wako kwa nyumba, sasa ana kitu anafanya na plan kumwekea tu kabisa na hiyo pesa. Bende ini paro ni gimora morama wanwachano biro timre maber adier kai 200% waya to koko timre kamano to gidwaro macha mai osetimore mai dwa timore githeko ahinya gimiyo sani wiya bara kumara jigidhi onge network maber so I think dobedo maber kuchako wuoth sani. Kick off the festivities in Dubai na View Travel. Join our December 13th, 2024 fixed departure and enjoy an exciting half-day city tour, desert safari with dinner, Dhow cruise, breakfast, round-trip flights, airport transfers and visa processing included. All these and more in 5 days starting from $1,055 per person sharing. Book now. Limited slots available. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream. Explore. Discover. Nyakwa Ramogi. Joluone ogongero ni ng'ol nyalo yudie widongo. Ma ng'ol ma oyuda kaduong'. Nokonyola gi ng'ol. Oyugi Dickson ne oyudo ng'ol e widongo. Makoro accept nyan ng'ol chakre class 8 men 2030. Ng'ol mane oloko ngimane chuth. Osiepene nong'oga. Jafwambo marwa Cynthia Onyango kolonwa matut sigand dak mar Oyugi bang' yudo tich mar ofis tame nikech ng'ol mare. Kaka dhano nong'iya ajo ni kae kama okdwar joma chal kama. Tich ariyo ni tarik 3 saa 1:03 otieno mana e Ramogi TV. Kik bai. This holiday season, Citizen Duka na Quickmart tunakuletea Mama Mpenzi Basket na deals kibao. Isitoshe, sasa unachagua kile unataka kurusha kwa basket yako. Zote kwa discount nononono. Imagine sugar 2 kgs at 269 from 279. Chapati flour 2 kgs at 139 from 169. Cooking oil 3 liters at 899 from 1060. Basmati rice 2 kg at 699 from 767. 4-pack tissue white at 159 from 186. Bar soap 800 grams at 159 from 200. Dial star 487 star 5 hash to select your item and buy straight from your phone. Once you receive your code, pick up your shopping from any Quickmart supermarket near you. Simple, fast, and super convenient. Other baskets on their offer include Mama Soko, Sherehe, and Daily. Citizen Duka, making your celebrations more sweeter.
Be isepenjorie sigendni mayudore kuonde ma waluongo ni pachowa? Kapuonjani nobiro nikech gwenyruok e kind owete. Riwri kodwa mondo wanon sigendni mabeyo mag kuonde ma wadakie. Kochakore bombe madongo nyaka gwenge ma iye. Otusenge en pinjo imbo mar oganda kiluonwa senge. Ng'e gigo mamiyo oganda ka oganda bedo mopogore. Nueng'o ma wan godo ka en mar kunyo goldi. Urudi. En kama ji duoge ji ok lal. Ng'e weche mane osekalo. Chon chande lweny nitie kor gweng'. Rwako sigendni mag kuonde ma wadakie. Iwacho ni kibedo piny e kom, kineno ng'ama lwete fuare kama mano nyiso ni jakano mulo ka pigo sechope bwo mesa. Ng'e gwengewa chieng' tich ariyo saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Machiegni kendo jodak ma Arongo oyudo tiegruok e wi lwenje mag kit chwech e okang' mar kedo kod midhiero ma kamano. Tiegruok nochiw kod riwruok makedo ne ratich oganda midendo ni Jiwo Mwanadada kosir kod mano mar mond liete ma Kaluo kanyakla kod Lake Basin Development Authority. Giwacho ni lweny mag kit chwech kelo achiedh nade ngima mar nyithindo kendo miyo gidongo ka gin gi paro manyalo kelo negi songa e ngima gi mbele. Mama na tiegi bro magi ni go itigo nyaka ne nyathi mano ne edo beach ma wantie. Wajira aboka mpango waka. Nyaka wapuonj nyithindwa about gender based violence gieki. Mbaka ni ndiko kwago e udi to onge kuma nyithindwa dhi puonjre weche gieki. Moloyo kendo maduong' okoyo sirikal ni mae kinde man kende monego bed ni weche machalo kama bedo introduced e schools mondo nyithindwa mane school ong'e ni weche machalo kaka gender based violence gi gin gik manitie. Kik gibed ni gin gik mapoyo gi. Seche moko ka mbaka ni nyalo bedo ni go e skunde to nyithindwa nyalo lana achiel ariyo adek mondo wanen kaka waging'o weche mek tho mak joma mine gi rowere matindo tindo madhi mbele mang'eny. Mine kalo e matek kata chuo bende wayudo ni kale matek. Mana mbaka mane wagoyo emomiyo wafwenyo mano kendo wang'eyo sani ni onego bed ni waritore mine kachiel kod chuo. Ko mbaka yot nyalo miyo yot no peti kikue moloyo ot miko e koko. Nikech sama koko to kata ka nyathi si sikul ok onyal somo maber kochopo penj onyalo ai dala kane usedhaw koro samo somo to kikapiro e wiye to oindiko ten karo oyuak koro nyathi nyalo weno fuwo to karo riek lakini ngima ma chonyuolo dak ko ema duoke chien. Tabenda nyalo puonjo rowere mane onge niya kiseyudo nyako teming'e thurgi we romo gi nyaka tie bich ka endi tikende moking'e kata dala gi tibende kin nyako mapod tin idwa dhi katedo ding'e korgi wuoyi ming'e jonyuolne asto ibede gi ng'ati ng'e kata timbene kuchako dak nikech jok moko ng'ere manegre to ng'ato timo ni kong'e ni onge kumi ibro yude nikech nourome ndara to udhi ukendru kamano. Bod magayo uso mar yedhe ma nego kute mag cham ogolo siem mager ne Joanda Swekra mondo chung ohala no. Bod no wacho ni johala go onge kod lesen mar timo ohala no kendo keto ngima jopiny kama rach. Nonro yango ni kwan mar joma uso yedhe mag nego kute mag cham omedore e pacho ka. Weg dukni ma uso yedhe go bende osefweny ni oro ji maonge ng'eyo e wi yedhe motimo kwiri mager mondo ketgi e gwenge mopogore e pacho ka. Gimedo sirikal oseketo apisas mag arita tong' mag Kenya gi pinje mamoko mondo kik yedhe mabandia donje pacho ka. Kuna hawkers wengi wenye wametokea barabarani wanahawk hizo dawa za kunguni, mende, panya na hawana license. Na watu wa pest control wanaingia kwa agrovet wakitafuta license hivyo. Mambo na license wanafanya sometimes tunafunga maduka juu license hatujakata mwaka ama hiyo term. Lakini watu nje wanahawk hizo vitu. Unapata labda mtu mwingine hata juzi I think nilipata na mtu mwingine anauza vitu za mende, sumu ya mende. But huko ameshika sumu ya mende, huko ameshika chakula ambayo ni dangerous kwa health ya mtu. Lengo hasa la msako huu ilikuwa ni kutoa kwa soko dawa haramu ambazo zinauzwa kwa barabara
na hawa wachuzi wadogo wadogo. Dawa ambazo zinauzwa na wachuzi wadogo wadogo barabarani ni dawa haramu ambazo hazijathibitishwa, ubora wake haujulikani, usalama wake haujulikani. Ningependa kuambia wananchi ya kwamba wasinunue dawa hizi kutoka kwa hawa wachuzi barabarani wakati wako na matatizo ya wadudu, aidha ni katika manyumba yao ama katika mashambani. Waende kwa maduka ya Agrovet ambayo yamepata kukaguliwa na maofisa wetu kutoka Pest Control Products Board na wamepatiwa vibali vya kuuza dawa. E piny masani upande oken mana oboke to en ofungu ma yaudhot mag thuolo kod yudo chenro mag sirikal kod kembe mamoko. To ne Ben Taboi majadak ma Chepkitale oyudo opande osebedo midhiero maduong' e ngimane kaluwore gi ng'ol mare mamiyo yudo alama mag lwetene bedo matek. Mae osemiyo ok onyal yudo thuolo mopogore opogore mag konyruok. Fredrick Omondi nigi mathoth. En mor mogundho ne Ben Taboi ka gikone oyudo opande ma osemanyo kuom thuolo mar higni 60 mokalo. Ma en kaluwore gi chal mare mar dak gi ng'ol mamiyo yudo alama mag lwetene osebedo matek. Kata kamano, historia mar ngimane ondiki manyien higani ka oyudo thuolo mar ting'o opande ma mare gi lwete. Kama angekuwa huyo singefaulu, kwa sababu nimepiga miaka mingi, hata mwaka ngine iko mwaka ngine mheshimiwa aliita mimi nikakuja kushika kitambulisho hapa. Nikangoja, ninaona watu yake wanaita mimi ati kumbe wachachukua fomu. I went not less than 10 times to that office, and all the time they were telling me they are processing. And then, to my shock, this year, about almost a year in August, it came back that they said again he has not qualified. Kata obedo ni Taboi en wuon nyithindo 12, obok nyithindego mag nyuol onge gi nyinge nikech ne onyuol gi kawuon gi onge opande. Nochuno jodak ma Chepkitale mondo ondik ne jagoro maduong' mochung' ne ndikruok mag oganda Julius Bitok gino ma omiyo gikone giyudo resruok. Watoto walipata kitambulisho wanatumia kama huyu alitumia ya kukaa yake. Mwende mngoje. Tunangoja hiyo mwaka inaenda, tukirudi wanasema mutulie. Watu majibu haijatoka Nairobi. Tunangoja ya mwisho wanatuambia mshike tena hiyo ingine ilienda na inaonekana mikono zake hizi fingerprints haionekani vizuri, mrudie tena. That acknowledgement receipt, which now I did a letter to the PS Bitok, giving him the problems that he has gone through. He is now 78 years. He doesn't have an ID, and I am somebody who is able, and I'm having difficulties even following up. Yudo opande koro omiyo Taboi thuolo mar ndikore e bwo chenro mar joma nigi ng'ol kod jodongo ma sirikal miyo omenda mag konyruok. Jogweng' bende koro dwaro ni sirikal ochule omenda mag jodongo ma oselewne ni mar ne ok dwaro mare mar koso opande kuom thuolo malach. Fredrick Omondi, Ramogi TV. Joare dho wath ma Arongo e kaunti ma Kisumu kwano lal magiseyudo kokalo kuom rach mar ndara ma ochiko dho wadhno. Jolago wacho ni rach mar apaya monego gitigo gichwale mwandu e chiro mamiyo mwandu gi kethore. Ripota mar Veronica Arogo miyo waler mathoth. Koso bedo mar ndara malong'o mochomo wath ma Arongo. Johala wacho ni miyo gi uso rech e nengo mani piny. Ni mar ok ginyal chwalo mwandu gi e chirni mamoko. Wantiere gi shida mar ndara. Seche moko wanyalo bedo ni wayudo kata ochonga kaka koro wamoyo chonga kani. Kaka lor chopo Arongo tek nikech ndara. Seche mwasaland kwa saa e tiyo mag lupo to wabedo kod chandruok nikech waonge kod yo madonje beach maber. Waonge kod access miyo rech bedo kod nengo ma ni piny, koro waonge kod yuto maber. Wakwayo sirikal ni mondo tem loso nwa ndara mondo wayud ndara maka jolupo osa lupo to johandwa yudo kaka donje beach kendo kaw rech maka moro yietho osago nam.
Johala kachiel gi jolupo bende chwalo dwondgi ne sirikal mondo okelnegi omenda ma ginyalo holo kendo timo go ohala kaka timore e wedhi mamoko. Onge mar kuondego malong'o mag yedhi en achiel kuom midhiero ma gin go. Nitie challenges mosebedo kwa kale weche mag nam, koro gima waduong' makwayo sirikal mondo okonywa. Kaluwore kwa manyo kaka support mar financial support, any SACCOs manya bedo within the BMU, wanya yudo kaka wanyalo yudo loan mawalo manyalo konyowa dongo tijwa mar luponi. Mondo wayude kaka wanyalo dongre. Tich mwatiyo wandu tich lupo sana sana waluwo omena. Endo omena mwaluwo ni kinde ma koth chwe kama wabedo kod chandruok ahinya nikech waonge kod kama inyalo tuoyo omena e seche ma omena obiro ma iluongo ni landing ma iluongo ni dryer. Waonge kod dryer. Wakwayo sirikal kanyalo geronwa gima iluongo ni dryer mandalo ma koth chwe kama to jowa kosa e tich mar lupo mondo kik gibed kod lal mang'eny ahinya. Luoro ma johala ma alworani ni godo en ni kaponi ok oresgi e kongonegi ndara to biro bedo matek chwalo mwandugi e chiro. Arogo Veronica, Ramogi TV. Erokamano ahinya Veronica. Riwruog jolony ma joluo e kaunti ma Mombasa midendo ni Luo Professionals koni giketo maino maneno ni nyithi luo ma jonyuol gi onge kod nyalo yudo somo kachiel kod tiegruok mowinjore. Gikoni onagi duto nyaka bed motegno korka weche mag ohala kendo giikore mar siro jowetegi maneno ni gidongore kaka oganda. Joja oko gi ler mathoth kowuok Mombasa. Ne en romo mane okelo kanyakla jokanyono manie riwruog jolony ma joluo Mombasa midendo ni Luo Professionals mar twak ewi okange magisegoyo e jiwo weche mag somo, ohala kachiel kod tiegruok mag tije mopogore. Kamati mochung' ne weche mag somo e riwruogno koni maino gimedo keto mar siro sombo jopuonjre ma jonyuolgi kata wedegi onge kod nyalo. Last year ne you apply. From the report I've given, joma no qualify tene wamiyo support. Koro en koyo makende, ni let us reach out ne joma needy, Luo community ma needy in Mombasa. Kate I group ka, inyalo yudo kan samoro ng'ato ne nigi tich, to tich odhi opusore olal. Jo group ka be nyalo bedo needy. So kwa wuoyo kuom joma needy, it is not necessarily outside the group. No winjo som ni wager college marwa mwatere jodalawa timiyogi discounting rate. To wan gi jowa manyalo sponsor wa in engineer, supplier, lands, name them. Koro kwa segero to wamiyogi discount. Hana paro ni mane partnership ma permanent. Kotel negi kod jakom Pius Okech, riwruogno mosebedo kachiwo kony mag somo e higa ka higa, koni morgi en yawang' oganda onagi mondo migi yud thuolo mar donjo kata tiyo e sectors mopogore e pacho ka. King'iyo kwecha ahinya, ti ibiro kela chaya kuomi. Ok wadwar ne jowa samatin to ringo kumachielo ja. Nyathina omoko. Wambe wanyalo puonjo nyithindwa. There's no little money. Ngenji imiyo bursary as little as 5,000, but last year wanomiyo 10,000 bursary. And I hope this year, if we get good money, we might even do better. So, colleagues, be encouraged. Be there for Loop. Be there for the needy Luo children in Mombasa. Partnership. Bed manago siepni manyalo luongi teach mondi ti. Mani osiepni. Extend partnership mok ni e Luo land kende. Kata ma oko u partner kaluwore gi kaka intie profess. Riwruogno oting'o laktache, okinde, engineers, jopuonj, jofuambo, obila, funde mopogore kachiel kod johala e kind jolony mamoko. Kidhi ka Somalia ma ji gore kocha, Mogadishu nika. Kendo giherore ma Kenya ka ogigore. To kidhi ka Chinese Square, mwando gi miyudo. To kidhi ka Wahindi gi India, ilongo ni Asia Community. Omiyo ka ng'ato ni hotel, to tende no te kata korach. Joluo dhi oninde. Gi demand the services. To kikucha hotel mar jadalau.
George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Migao mar thieth e kaunti ma Migori ka otenore kod johera mag opich adhula tiyo kod weche tuke chiwo puonj ne rawere e midhieche adek ma jukogi kamoting'o mako yiemo mondo landruok mag kute ayaki kod lwenje mag kit chwech ma osebedo ka ni malo e alwora mar Nam Lolwe. Jojuma nigi ler mathoth. Alwora mar Nam Lolwe mag Nyatike kaunti ma Migori osebedi kae geto ahinya ng'wech mar kedo kod midhieche adek madongo ma juko rawere ma oting'o mako yiemo mondo landruok mag kutego mag ayaki kaachiel kod lwenje mag kit chwech. Lipot mawuok kuom migao mar thieth e kaunti ma Migori yango ni kwan rawere mathoth pod kale midhieche adek madongo ma juko rawere e alwora mag Nam Lolwe. Mae osetudi kod kit yorego mag nweng'o ma oting'o wechego mag lupo e alwora mar Nam Lolwe kaachiel kod kit dak. Along the lake ido ka nitiere kaka cash flow kaendi, ido ka jongware nitiere kaendi, the money is just there is exchange of money ka kas nitiere fishermen bende ni kaendi giluwa nyithindo giendi ka gimiyo kata gimoro matin, then sex is just the order of the day. E dho nam ka ido ka weche mag dhi nam loso pesa matindo tindo to ido ka bede samoro ji bedo go excited to ma kendo miyo weche moko mag usherati bedhi malo. E okang' mar kedo kod landruok mag kutego mag ayaki, mako yiemo mondo kaachiel kod lwenjego mag kit chwech mayudo rawere, migao mar thieth e kaunti ma Migori sani omakore kod joherago mag adhula ma bende obago tuke e alwora mar Nam Lolwe mar jiwo puonj rawere e yore mar kedo kod midhieche adekgi. Nwa realize ni wan gi a lot of untapped talent e gwenka. Nabiro gi wach tournament ni as a way of puonjo nyithindwa. Nikech sama watime wan gi partnership gi some health providers. Kaka higani nwa partner gi Luala community mondo wapuonj go nyithindo about the dangers of early pregnancies, unprotected sex, exposure to HIV/AIDS. E kindo picha adhula ma ong'ere kaka Managers Cup mane obagi e gwego mag Sori e wodno mar Kachieng, opira mbele ne olosi kod manejane machon mar Kachbon ma Nyatike Steve Ogony, rawere noyudo thuolo mar puonj ng'eyo chal gi kawo tende kod kutego mag ayaki kod kony mamoko. As they showcase their talents, wamiyo gi services kumoting'o HIV, screening, testing, and then also counseling. Also teenage family planning services, condom distribution, togi HPV vaccination, that is chiwo vaccination mar mageng'o cancer mar ofuko mar dho ofuko mar nyuol kuom nyithindo ma between the age of 10 to 13, especially girls. Man kech ido ka nti quick money seche moko to gin quick money mokony jowa. Adware mondo mi nyithindwa ofocus. Apisa ma ochune tayo chendego mag thieth ne rawere sabkono ma Nyatike Florence Otieno wan rawere mathoth oluor chope ute mag thieth mondo ging'e chalgi kawo tende kod kutego mag ayaki kod yore mag thieth mamoko ka wacho ni ka okalo kuom tuke mag adhula gibedo kod yot e chopo irgi. Duoro biro subtende. Koro yun koro ka gibiro sport kaendi, we give them health talk as we also give them services. Ya koro ka gibiro mang'eny koro yudo gi yot maloyo jok ma dhiyo osuptal kwa rito mondo gibiro osuptal. Steve Ogony bende ne obago picha adhula ni mar chiwo thuolo mar puonjo rawere e yore mag kit dak makare. Ne ojiwo oganda duto mondo wuog oko kendo koro kony e rito rawere mondo koro kik gidonjre e gigo iko maketho ngimagi. Nwachak wakelo e period ni wan gi ndalo moketi mag activism against gender based violence. George Juma, Ramogi TV, Migori. Jopur magwenge masakwa e kar chung'od bura mabondo kwano lal bang' aora yala muomo genge kendo donje puothegi. Jopur ko ywak ni pi oula omuomo kata umo chambgi kaachiel gi gigegi mag pur ka koro gikwayo sirikal mondo okonygi kaluwore gi midhiero ma ojukogi no. Jafwambo marwa Frederick Omondi ni kod lerno. Kaluwore gi koth masani chwe e gwenge mopogore opogore pachoka, aore moko koro osechako pong' ka e gweng' masakwa e kar chung'ud bura mabondo. Jopur mag alode kod olembe koro kwano lal bang' aora yala muomo genge ma odonje puothegi kendo yweyo alodegi. Pi oywayo alot manyote ka pidho
osuga manyocha ka pidho ka achiel gi kodhi manyocha olo odhi te nyaka manyo manyocha ng'iewo mago dhi te. Oganda wa nyocha wapidho magi te ne wachiwo wayudo ka pi opong'o te odhigo. Skuma wiki nyocha wapidho kae kamuneno malachni waneno kodhi te kendo seedbed nyocha waketo ma odhi mago te pi oywayo te to nyocha watiyo gi manyiwa mang'eny. Koro gima timore ni lal man ka eni oduong' zaidi kata rabolo nyocha watemo be nitie kaka nyocha watimo pilot scheme mare study mare rabolo kanyalo time dho wath kae to mage te pi oywayo. Kopogore gi alode kod olembe ma pi oimo, jopurgo bende wacho ni oulano oketho negi odundu kaachiel gi masinde ma gitiyo godo e goyo ne alot pi. Paibe na manyocha an go manyocha gogo pi be pi okawo dhigo te. Kata pipes ma nigogo pi giywayo odhi te. Pipes nitie matindo maringe lowo to kore ka pipes madongo bende mitimogo overhead irrigation mago te odhi. Giyango ni mae oweyo riwruok mar saga mar jopurgo ma iluongo ni Environmental Farmers Sacco gilal moa e oganda 500. Nyocha watiyo gi pesa maromo 500,000 mamano lal mwayudo kanyo ting'o kothe, mbolea to gi inputs duto te mwatiyogo koriwo koda ka labor. Mano manye watiyogo manye wageno ni kaponi pesa wano oduogo to nye wadhi yudo maloyo siling milion 3. Koro gikwayo sirikand kaunti ma Siaya kod piny owacho mamalo mondo okonygi ni mar lal makamano oweyo gi gigowi mar ola mane gikawo giketo e pur. Koro akwayo sirikal ma Siaya oreko okonya nikech ayudo lal maduong'. Kaunti ma Siaya, national government to gi well wishers manyalo konyowa mondo mi project kik chung' to ginyalo bolonwa gimoro kata ginyalo duokonwa luchwa manyo watiyogogo mondo mi wadhi mbele tich kik chung'. Ma loan manyocha wakawo mana ni watiyogo mondo mi wapidhgo jobondo. Pesa ni koro dhi duto tetete. Mae timore seche ma chenro pod dhi nyime mar manyo ringre jal moro ma nyinge oyangore ni Dan Ayuke manyocha olware pi ka temo ng'ado olalo ma aora Yalano. Frederick Omondi, Ramogi TV. Rowere mag Gen Z mane ondhi kideng'anyo kaachiel kod mago manokalo e sand e lwet obila dwaro duol magayo kaka obila tayo chenro mag-gi IPOA mondo chiw lipot manimba e wi lal Jo-Kenya kaachiel kod nek mar moko kuomgi. Rowerego wacho ni od bura kaachiel kod duond buche ma onego ket sirikal tesre sani nindo e tijgi. Cynthia Onyango ni kod ler. Ka oloso e boma ma Nairobi, Joshua Okayo mane oloso e loro rowerego ne okwayo duol mar IPOA mondo wuog oko mapiyo kendo mi Jo-Kenya lipot moyiedhi e wi nek kaachiel kod ndicho mar jopiny ma osebedo ka dhi nyime pacho ka kuom kinde ma ogwaro. We want a comprehensive report on the state of abductions and illegal actions of the police on the people of Kenya by IPOA. How many people are missing? Where are they? And who is responsible? Bende gisiemo wang'o obila mar okwach kich ma giwacho ni oketo mila mar paka gi oyieyo ndhiyo Jo-Kenya kar tiyo tijgi kaka chik opuodho. Gilero ni tugo bilago mar lawo ng'ato achiel kod mtokni turi ketho omenda mar jopiny. Constitutionally, your work is to investigate where there is allegations. I want to urge you, I know you know that is what you ought to be doing. Let us embrace a culture where if Sankara has got questionable integrity, avoid the drama. You are wasting public money going for one individual with 10 Subarus. Are you no more? We don't want this militarization and police state that we see in East Africa. Roweregi bende okwayo riwruog jodolo mar dind Islam mong'ere ni SUPKEM mondo wuog oko kendo se sirikal ewi mago ma ok dhi kare pacho ka kaka jowetegi mag Jokristo yande osetimo. We have seen the Kenya Conference of Catholic Bishops speak. We have seen other bishops from other denominations speak. We have seen the Anglican Church speak. And we are happy that they are all, in support of what the Kenyans are crying out for. But we want to hear those that have not spoken, like SUPKEM. Bende, giwacho ni gibiro medo bete opara manyime sayo sirikal, kendo singo ni ok gibiro nindo e tich, kaka kweth monego ket sirikal tesre, ma giwacho ni osemien sukari e dhoggi. And we are ready to ask the questions that our compromised parliament and the opposition, which is no longer existing, aren't bold enough to ask Mr. Ruto. Cynthia Onyango, Ramogi TV.
Virtual games za Shabiki zina make millionaires daily. Cheza JetX on Shabiki.com, launch JetX yako and fly to the highest multiplier na make millions in seconds. Make millions in seconds. Kubali kumoka na virtual games na Shabiki.com. Ang'o mosetimore ne joma ne ochweyo Ugandawa? Adhi primary Kagonditi Primary School. Gin kanye sani? Mobilize kalerte ne wago poro to gibiro wasombo kidi to watero kacha jite e secondary kacha. Waromo gi jodgi to wafwenyo sigandgi magimopondo. Siasa ka ng'amoi wae maduong' kata e siasa en Daniel Arap Moi. Ng'e ranyisi mabeyo mane giweyo. Ne japiny opogore kata ng'ama ne nie duond loch ne neno ni kopo ni Kenyatta dhi Tom okawie thuolo ni mondo tanwa piny ni kaluwore gi mwaseneno kuome. Ang'o magitimo sani? To kata kamano be pod gin kodwa. Nakedo ne wach sukari ma jobunge jonjo kod buot nochaka ne bwana sukari. Gin kanye kod Walter Nyambaga tich ang'wen saa 3 otieno mana e Ramogi TV. This Christmas, Mama Soko Basket is making your holiday shopping easy, healthy, and super affordable with fresh veggies you love. And the best part, you get to select the items that you want in your basket. Onions 1 kg at only 59 shillings, Skuma Wiki at just 20 shillings, spinach at just 20 shillings. But that's not all. There are other amazing baskets on offer this Christmas, like Mama Mpenzi basket for all your festive essentials, Sherehe basket to get the party started, daily basket for all your daily lunch offers. Dial *487*5# and select your items and buy straight from your phone. You'll get a code sent to your phone, then pick up your fresh goodies from any Quickmart supermarket near you. Super easy, fast, and so convenient. E piny kae, tije mag andika medo bedo manok kendo e okang' mamalo. Dhano koro manyo yore manyien mag tiyo gi nyalo magin godo mondo giyud omenda maginyalo konyore godo e ngimagi mapile. Riwri kodwa e chenro mar poko pogore ka waluwo sigana mamulo chunji mopogore. Inspiration, mostly I watch movie. The other one, anongo inspiration, kuma daki in slum. Kaka giloko nyak makende magin godo to bedo ohala makelo negi pesa kendo ting'o ngimagi malo. Inyalo tiye kambi, iwuoni tiyo matek to msara en mana macha. Poko pogore. Tich ang'wen ka tich ang'wen, saa 2:30 okinyi, mana e Ramogi TV. Kik bai. Akiinua hakuna atakayemshusha, akibariki hakuna atakayelaani, akikubali hakuna atakayeka. Kupata wimbo huu kama sikiza tune yako, bonyeza *811*447#. Kumbuka, sikiza na Citizen ni nyumbani kwa wazani wote. Milimili mar dhogi ne wuodh kid chiemo mopogore. Koro kwa keto pi, dhi chwakore maber, kendo dhi tedore maber. Mok ni wang'e mo. Chenro ka chenro dhialo mit chiemo. Gitedo itime nyaka obed makare gi suya kod ndhadhu mamit. Kitedo to dwaro ni ndhadhu go duto te mondo owinjre. Omiyo kihero chiemo, in jatedo kata mana ng'ama ohero tedo, tudri kodwa tich adek juma ka juma e chenro mar tedo gi chiemo gi Jailieta tich adek saa 2 okinyi mana e Ramogi TV. Kowuok e chuny boma ma Nairobi,
machiegni gi Naromoro, kokale gode koda ore kendo mol e gwenge duto ma pacho ka. Okinyi kokinyi wayangoni kaka piny oru. Ma en Rupe, kama wamiyi nonro to kod chal mar fwambo. wa encourage conversation. wamenyoni weche mamako ngimani. Job restructuring kata state restructuring ok promise ni kiwitu tich ka tidhi yudo tich ka. Kendo in gi duol e mbaka oromo. Watudre gi reporter marwa ka en Homa Bay, Mombasa, Kisumu, Migori, Kisii. Wabedo gi twak kachiel koda ka jolony weche mopogore opogore. No wamiyo parliament a lot of authority. Authority no gitiyogo mana mondo konygi. Tudri gi Joyce Oduor, Sharon Ong'ao kod Cleophas Oluoch e chenro mar Rupiny kod mbaka oromo. Wuok tich nyaka tich abich chakre sa 12 okinyi nyaka sa 5 onyango e Ramogi TV. Machiegni kendo kambi mar Safaricom pod dhi nyime gi limbe mare mar sambaza furaha e kinde mag dhialo nyasi mar higni 24 mar tich e pacho ka. Jumani kambino kaachiel kod mar fwambo mar Royal Media timo limbe gwenge mopogore boma ma Nairobi, kama johera mag Royal Media yudo thuolo mar romo kod jofwambo magihero kendo yudo mich mopogore. Jafwambo marwa Solomon Atito ni e wuodhno kendo watudre kode achiel kachiel. Solomon, geno ni inyalo winje yo makare do mane chak lero nane to gie sani un kanye to mich ma ipogi Safaricom oganda manie gweng'no oseyudo koso podi ng'ata mani Nairobi madiher mar mondo mi oyude thuolo mar yudo mich kowuok kuom Safaricom timo nang'o Solomon? Kafayo kang'eyo ni inyalo winja. Erokamano, ayudo mane mondo ichak lero nwa ni to in kanye gie kinde ni nikech ang'eyo nitiere wantiere kar dak no endo ma Githurai 45 machiegni koda railways kaendi kama bende chenro no endo kata msafara ng'wech no endo mar sambaza furaha na Safaricom osebedo kadhi nyime kendo ne ochakore okinyi ma kawuono ni endi manyaka gie saa malose ni endi wase dhi e kuonde mopogore opogore kane wachako kanyo endo koda kahawa sukari kama bende ji ne oyudo mich mopogore opogore momakore koda weche goeko mag yudo ber gie saa malose ni endi chenro ni endi dhi nyime nikech king'iyo toka kaendi chenro no endo dhi nyime mar miyo ji mor mopogore opogore kokalo moko kuom mich kama oting'o mago eko mag shopping, airtime kata mana mago eko ma samoro nyalo yudo mich machalo kaka gweno e kinde mich machalo kaka kata mana diel e kind mamoko gieki. Kata kamano maduong' mogik antiere kaendi kod achiel kuom jogo eko ma bende gin jokanyo matiyo ka Safaricom dagom mar mondo mi olos kodwa ni to en ote mane magikelo ka. Kata kamano kapodi kawuoye jogo eko ma samoro gin joloch antiere kod jomoko kaendi ariyo ma bende ne oyudo hawi mar yudo loch e chenro ni endi mar sambaza furaha na Safaricom. Labda tukianza na jina, utuambie unaitwa nani na ulifanya nini ukashinda kuku leo? Mimi naitwa jina ni Ruben Kafodhe. Nimedance pale nikapewa kuku, ni sambaza furaha na Safaricom. Kwa hivyo kudance tu pia peke yake imekufanya umepata kuku? Kudance tu hata saa zingine unasalimia hivi unapewa mpaka credit. Okay. Ya, ni sambaza furaha na Kristina tunasherehekea. Asante. Hii unaenda kuchinja ama unaenda kupelekea mama? Hii lazima tusherehekee na familia at least wasikie furaha pia na Safaricom. Usiuze brother. Asante sana. Mwingine ndo huyo hapa. Labda tukianza na jina utuambie unaitwa nani? Alafu umeshinda nini leo? Na jina anaitwa Francis Karemi. Nimeshinda gift, hard gift, iko na vitu mingi, iko na unga, iko na mafuta, iko na milo. Na ni vitu mingi watu wameshinda hata makuku. Kuna wenye wameshinda credits, kuna wenye wameshinda ma-t-shirts. Yaani ni vitu mingi tu zawadi, hata mambuzi ziko. Asante sana. Unaweza ambia Safaricom nini kwa sababu wamekupatia Christmas ya mapema? Ningewashukuru sana, niwaambie ni asante na waendelee na moyo huo na tutashirikiana na wao pamoja. Safaricom hatuhami. Asante sana. Alafu gesa malose ni endea ntire koda chiel kuom jogo ekuma bende gin apisa matiyo ka Safaricom. Adwani mondo miyo lerno mana matin ni to en chenro mane madhiyo nyime kata gin moko kuom ote mage magibiro ne godo jopiny kopogore koda mich magisebedo ka gichiwo mamoro bang' moro. Woodluo kwachako gi nyingi inyalo nyisowa ni nyingi iluongo ni ng'ato in koda cheo kata telo mane Safaricom? Ani luonga ni Osuna Edward, anaja Kisumu Karateng.
to kae atiyo ne Safaricom ka territory business lead Nairobi kae kumiluongo ni Kasarani. Erokamano ahinya Edward. Gie sama lose niendi samoro ng'ato penjore ni to Sambaza Furaha na Safaricom niendi gin ote mage ma samoro kata messages mage ma utemo nyiso ji msafara makamae. Sambaza Furaha kaka nyingi nowacho en kar mor. Wan gi mor mang'eny ka Safaricom to kawono koro wawuoyo gi customers wa wangiso gi ber wa appreciate ber ma gisetimo kodwa alafu kendo watemo ngiso gi ang'o kendo monego bed ma gitimo ka girito go line gi. Gima duong' ahinya en ni sani wakoche sani ng'eny gone ji simu ngiso gi ni giwuok Safaricom. Gima wacho ni sani Safaricom ka goni simu ogoni simu from 0722000000. So gima lich ahinya en achiel. Anytime ng'ato goni simu wacho no wuok Safaricom penjri ma ben Safaricom adier. Ntie penjo moko mibo penji ting'e maber ni kama Safaricom mago to penjo moko wapenji. Koro nyaka waritre. Other than that ntie gik moko kaka prepositions mwan go sani wangiso ni kidio simbi *44# ntie packages mang'eny kanyo minyago simu gi pay mapiny ahinya. Koro magi gik mawuotho kawuono wachako wuoth ka Sukari sani wantie Githurai kwa wuok kae pod wadhi Kamiti Road pod wan gi wuoth to wamiyo ji gik mang'eny ahinya. Wan gi gwen, wan gi diek, wan gi airtime, wan gi mogo, gik mang'eny en mana mor kuonde mo. Erokamano ahinya. Iwacho ni en mor samoro ng'ato dwa ng'eyo ni to nikech en mor agin gik mage ma samoro upenjo mar mondo mi ng'ato yud mich machalo kaka gweno, diel kaachiel koda kata mana shopping. Sani gik ma wuoyego magi gik ma penjo. Watemo penjo ni be customers wagi be ging'e gik ma wachoga ging'e ni namba mane magone gi simu kapo ni nitie shida. Be ging'e ni ka gin gi shida moro amora ging'e kuma giyudowa. Sani wan gi duke ma wayaw kuonde gi nitie moro ma wayaw bathe ka. Wapenjo gi be ng'e gik ma kamano. Be wapenjo gi penjo isebedo gi line ni higni adi. Wayudo customers man gisebedo gi line ma Safaricom higni 20. Koro mago customers ma kawo ka mago jotendwa actually. Koro gin be wamiyo gi mor. En mana wach boro gin gik ma complicated. Wada mana miyo mich mang'eny to customers ma wayudo. Samoro wach mogik ne jogo eko ma Samuel lose niendi rito kuonde mopogore opogore e Nairobi kaende. Inyanya joluo ma samoro nitie kuonde ma girito. Inyalo wacho negi wach mane ang'o moiko negi? Kaki winjo en mana mor. Wan gi jorol midaka wan gi wasanii mang'eny. Gimone ging'e kawuono pod wantie kawuono odiochieng' te wadhi tieko wuodhni kawa West. Koro kwa wuok ka wadhi Kasarani Seasons, Koyak Seasons, wadhi Kamiti Road, Zimmerman, alafu kiny wantie Eastlands. Orucha wantie yo Kitengela kocha. Nyaka Ngeso pod waluore. Koro winja Ramogi ka ibo land kuma wadhi, but beda gi line nino. Seche wantie ka piny gi shida mar Safaricom, wan gi ema moro ka mwagolo jogo mantie gi duka. Kila kitu shida moro ma Safaricom iloso ka. Erokamano ahinya Sifrons ka winja gi kinde ni endi mana kaka wacho nendo ng'e maber ni maendi en wuoth ma pod dhi nyime kama bende wan koda Radio Citizen wantiere kaendi koda Citizen TV kaachiel koda Inoro TV kanyakla koda radio mar Inoro kata Inoro FM kaachiel koda kata mana Ramogi FM bende nitiere kaendi. Kuom mano jogo eko ma samoro pod rito Sambaza Furaha na Safaricom chendo ni endi biro machiegni kodi saya kama intie nendo. Nyinga en Solomon Atito Kafaya kachiel Githurai 45 kaendi msafara kata ng'wech nendo mar Sambaza Furaha na Safaricom. Erokamano ahinya Solomon Kafaya. Nyisgi ni wambe wantie ibina gi diel moro Christmas chiegni chopo. Nyakaramogi mana kaka iwinjo no ponono ni imbe idwa ni mondo mi iyude gweth machalo kamano. Ting'eyo ni kineno TV mar Ramogi kiwinjo Ramogi FM kiwinjo Citizen tibiro ng'eyo kama Sambaza na Safaricom Sambaza Furaha ochomo mar mondo mi imbe dhi mondo kaponi happy oleng'ore tiwuoge gi mich mabende biro konyi e thuolo ni mag sikuku kochakore mag Christmas. Kao kamano samarwa orumo gi kanyo wadwa ni mondo mi watiek weche manyien mag migago saa 8:02 nyinga Simfroz Okinda.
kote nchini wanaendelea kujishindia mamilioni kila wiki. Nimepata hiyo